Ramogi wadhi nyime na kane weche chalo e od bura mamalo bang' spika wacho ni jogo noyienegi mana timo mano kawuono kende. Kawere kod mago ng'ene motende kod weche mag doho. Achije ariyo kuom aboro ma itudo kod ketho mar monj mane e kinde mano kweth mar Linda Mwananchi timo romo kendo yuore kanisa mar ACK St. Stephen's Milimani Kisumu ogeng'negi e rumand kuom ndalo adek. Motelo achijego nyodo weyo thuolo nyoro to kata kamano ne tako tim meko manyien mondo yawnegi bura manyien. Millicent Adhiambo miwalere wachni. Magi biro toka achije aborogo ne owe thuolo chieng' wuok tich jumani toka jomin buche ne rem yango ketho mane odonjnegi godo kata tok tieko timo nonro. Achijego ne ochako maknegi bura manyien mondo gichop e nyim doho ma Kisumu. Kata kamano ariyo kuomgi mane ochopo ka auchiel kuomgi to ne orem chopo e nyim jang'ad bura maduong' ma Kisumu David Mikoyan. Tok achije ariyogo tamore yie kethogi, jang'ad bura David Mikoyan ogolo chik mondo geng'negi kendo e rumand ma GK Prisons kuom ndalo adek kotielo mondo achije auchiel mane orem chopo obi ochopo e nyim doho ma ok olewo chieng' tich abich tarik 31 jumani kuma ibi gol ng'eto ka ibi weyo gi thuolo e yor rambun kata oyo. Wach mane osir kod okil mane ochung'ne achijego James Orengo. So in the meantime, I'll have to remand you them up to Friday at the GK prison. Then you'll come back here to court on Friday. If the accused persons all attend, they'll take their plea. Then if there's any highlighting that you want to additionally make to the submissions, I can give you room. If the other accused person don't turn up, I should be able to speak something about their case. We are confident all or most of them will appear in court on Friday when the ruling be given on the question of bail, particularly in respect of the two accused persons who appeared in court. I've got every confidence that bail will be granted. I see no hurdles at all in the court granting bail, considering the nature of the offenses that our colleagues have been charged with. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Kisumu. Jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango oseyo governors kuom tiyo marach gi omenda mag dongruok okang' makelo medruok mag gope ma ibandho counties kod jogo ma omiyo counties mwandu magi kata midendo gi dho ngere ni suppliers. Nyakango wacho ni governors osebedo ka keto omenda e chenro mag dongruok mane ok opuodhi kod apisi mare ataro mar chike matayo kaka sirikal onego bed ni tiyo kod omenda jopiny mong'ere kaka PFM Act. Kaka jafumbo marwa Chris Owino lero, MCS bende osekuom rem goyo kogno budget ma counties magi marino ni omenda mag jopiny otigodo kaka owinjore.